ka jopiny ema nigi yiero mogikni kendo jatelo ni kawo thuolo mano mar ting'o bad ng'ama chielo, demokrasia ni tiende nang'o? Ka inya bedo ka isimone sima ni wadhi adhi e route ni, wadhi koni, kata kodok ni jatelo ni en wrong, ere kaka ibedo gi thuolo mar kwero? Inyalo kwere ballot adier Kenya man go sani, japiny magoyo ombulu, ng'ama osesiemne ni koni ema dhi, lokruok mar paro ni nyalo biro gi generation na. Adwa ni mondo wabed wach ting'o bat ni en ga kanye. Wang'eyo kaka kit chwech mar siasa mar Kenya obedo. Ting'o bat ni adieri mar wach ni odwa bedo monya ahinya e piny Luoland. To king'iyo kata counties mopogore opogore, iyudo ka wach mar ting' bada kata ni abedo endorsed, ng'ama endorse gaji kata ng'ama ting'o bad ji en gang'a. Nyaka iyud ga ni en ogai moro ma iwacho ni e dhot mowuoke kata mana e kabinde no, ene ma joge osemiye teko mar dhi wuoyo on their behalf kama ji dhi lari lemo madongo mag sirikal. Kiwacho wach mar demokrasia chako rumo the moment mosewach ni an kod ting'o bad Cleophas kata an kod ting'o bad Odede taweyo Omondi K'Oyoo oko. Wach mar demokrasia kethore nikech wan kaka oganda mag joluo nitiere jagono mane wasemiyo teko maro mane wadonate ni luongo ni political power mondo wamiye ni en makoro odhi owuon wago oganda moko ma oko sama ji manyo loch kata mar piny Kenya. Tiyudo ka ng'enyne gima kisungu dendo ni teko no osebedo abused nikech iyudo ni ka waseketo oganda wa kamoro achiel mondo wawach ni wawuothuru kanyakla, to koro kanyakla mar oganda cha nitiere jogo mosetiyo kode yo marach. Nikech iyudo ka bedo gima tek ka sama wasemiyi teko kaka Cleophas ni makoro iwuo on behalf of oganda Luo, to sama isewacho ni in koro e kom ni idwaro mondo Cleophas ma mondo bed gavana, iyudo ka japiny ma dwa ni mondo ogo kura mopogore gi pachi no, koro en bende tame kaka oyiere nikech ok inyal wacho weche mopogore at the same time e weche mag siasa. Kisewacho ni waendos Cleophas kaka ogai marwa, nyiso ni gima Cleophas oduogo wacho ni chande ni kore kom mar MCA, kom mar MP gi kom mar gavana badwaro ni mondo umiya jogi. Koro jowagi biyudo ka nodhi oloso gini endi mondo gi protect godo igi giwegi ni anema ng'ane dwara, anema sebedo endorsed. Omiyo king'iyo adieri mar wach mar ting' bada ong'eny thurwa, to wach mar ting' bada ni en gi richo mang'eny kata en gi disadvantages mang'eny maloyo ber mosekelonwa. Omiyo wande wagombo ni ndalo kaka neno piny osechakore ni, an amor gi joma tindo ahinya kuom wuok mane giwuok godo oko ma giwacho ni gin bende sani endi gidwa timo gimiluongo ni gidwa bedo responsible, gidwa ni mondo gibe gikaw loch mondo bede lwetgi mondo giyud loch maber ma gidwaro mondo gine higa mar 2027. Kokitimo kamano tibro yudo ka we shall still end up gi yani the same leaders moko min wasebedo kwa bedo go ka emi bedo godo year in after every election cycle. Iyudo ka ok wabi yudo much of a significant improvement in terms of kaka wadwa ni mondo wan bende wabed governor. Cleophas king'iyo kata counties magwa mag jirani wawachach kata Kisii ng'ino onge weche mang'eny mag ni osiem na ni ng'ane ine ma mondo ikaw kom ni, to mane ndo osemiyo iyudo kata ka kit telo magin godo e counties gi kopogore sana gi mekwa. Omiyo ipenjo ni generation mane ma nyalo loko gini lokore gi generation mag ojende matiso mineno ka sani ndi nobwogo nyaka ker mar piny Kenya movunyo nyaka baraza la mawaziri magi. Kamano. Erokamano nya Omondi K'Oyoo. Wantiere karka